lerni kaponi koro jatend piny osogo kogno nitie jomoko mabiro bedo ka inyalo dhi Uganda gito gisetimo ikruok marom nade nang'o mabiro be nitie gima chal kamano ma mano nyaka bitimre mane momiyo awacho ni an kanene to ene silinja dek en infrastructure en logistics aito en gi gima luongo ni regional coordination regional coordination kanyo kada jo Tanzania go bende biro dwaro ni ng'e ni to jo Kenya wan kanye to jo Kenya bende Uganda un kanye mondo obed ni gima timore amongst member associations adek momi pamoja bedgi onge mopogore mondo wabed gi gima waluongo gi dho ngere ni a seamless flow. Kaman. Yes. Kwa ng'iyo kaendi kwadonjo kore weche mag adhulo wuon gi tim mantiere ma Harambee Stars obedo gi thuolo mar tugo AFCON ok ni gi qualify but kaka jok magin host country gin ang'o gin ma inyalo wacho ni tim gi sani nego tim ne ikruok nikech onge gima obedo ma late ni un host to opira osechakore to groups josewuok gin ang'o gin minyalo paro mane minyalo somo jogo ma sani tiego tim mar Harambee Stars ne tuke mag AFCON nikech ang'eni biro bedo mor mar jo Kenya kata ka Harambee Stars owuok e group stages kata tim moro maduong' ma bende iwacho ni osebedo ka tugo Africa gi rang'iny nikech ni wacho ni tim mar CHAN opogore gi tim matugo AFCON. CHAN gin local players matugo within the country matugo but koro AFCON oyaw rang'iny mar Harambee Stars gin ang'o gine miparo ng'at mosetayo Gor Mahia isebedo jatelo FKF pa bende notelo ne weche mag adhula e pacho kaendi monego tim sani kopogore gi ikruok mar infrastructure e tim mondo mi bed makare kindeno. An experience mara en Harambee Stars kata jotugo manyalo tugo na Harambee Stars to nitie to nego federation ma ochung' ne yore mag gwelo jotugo onego bed gi a department mang'iyo ni to jotugo manitie ka be nitie manie rang'iny manyalo gocho e level no kwasea kanyo to wachako wang'iyo ni to jotugo ma jo Kenya magocho e timbe ma oko be gin e level maginyalo bedo part of Harambee Stars kaeto wadhi e level mar adek ni nitie jo Kenya ma either by birth or lineage be gigo mpira to gin e pije ma oko nya neno ka gi jo federation gi coach gi technical bench gi officials moko osechako temo dhi timo scouting scouting no ober to bendo rach at the same time nekech inyalo yudo ni nitie moko ma bende gocho e timbe ma oko kucha to gionge impact koro kiko bia ni koro wachoko jotugo nekech gitugo e timbe moko ma oko wantie gi tested cases sani kata mana jotuk Kenya nekech gima lich ahinya en ni to be wan gi jotugo ma exposed at an international level. Anya neno ka seche moko ywak nitie ni ma owe ma oko tim nadi to members mag technical bench sana head coach aparo ni en gi expertise to be en gi lengo mar ng'eyo ni to odwa timo ang'o nitie pogruok e kind participating and competing koro an I feel ne onego waikre to compete not to participate nikech ka participate to kata group stage no ema ok wabichopo to bende en thuolo mar piny mangima piny mar Kenya mondo ng'e ni to ang'o ma wanyalo biro somo in terms of management to gi development mag jo adhula talents ma biro mbele ka to bende en thuolo mar ng'eyo ni to ikruok gi ndalo modong' ni wan gi gik miluongo ni FIFA windows
nyo wago FIFA series Rwanda. Neno ka wagocho gi timbe moko ma bende wuoke confederations moko. Kamano. Nyo aneno ka wagocho marach. Kamano. Wan gi window machielo ma bende biro June. I hope ne jo federation osekawo thuolo no mondo ong'i kata otudre gi timbe moko. Ok mantie below, you know, the levels FIFA rankings. To mantie slightly, you know, above them. Manyalo miyo wa yud thuolo ma temo go jotugo mang'eny. Yeah. Mondo wabed ni by the time ma hopefully June tuke onego beni chakre June tarik 19 giri kanyo higa manyien. To bro ringo nyaka around tarik 18 July higa manyien. Koro wantie gi FIFA windows kuondegi. Gimomiyo awacho ni wantie gi FIFA wanyalo mana tiyo kodgi. Nikech ka wadwa tiyo gi ng'eny jotugo ma gocho e timbe maoko, to chik mar FIFA wacho ni ok ginyal bedo released mak mana ka nitie FIFA windows. To FIFA windows kanyo bende chik dwaro ni gibedo released 5 days to chieng' me goyo pira. Nya neno ka FIFA biro gi gimoro manyien mar FIFA series ni. Aparo ni onyalo miyo, you know, national teams thuolo to gauge kaka preparations magi chalo. Mana machal gima bendi botuge kiny mar nyiri ma wan go kiny. Wan ka gi Australia, wan ka gi Malawi, wan ka gi India. So magi gin thuolo ma onego bed ni koro kaka piny. Federation organize, you know, omigi major technical bench thuolo mar timo gimonego bed ni gitimo. To kata sirikal koro sani through the sports fund nekech mpira loso team mondo odhi compete ok en tuk nyithindo. To dwaro bende resources. Dongere wacho ni football en an intensive, you know, capital intensive sport. Nekech kata kidwa dhi wuok oko nidhi go piche mag piemruok oko. Tiende ni otiko mag jotugo mabeni oko go ine michulo. Ka gin allowances, ka gin, you know, nitie kuonde moko mabende kidhi oko kuro ine midhi chulo gik moko kaka hotels, mtoka, kiang'o giri. You know, luwore gi winjruok monyalo bedogo gi timbe ma uwinjorugo ni udhi pimorugo ngufugo. Kamano. Kawatieko, king'iyo Kenya gi sani, gima timre sani wantiere gi school games,